Odiechieng' machielo ma warwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka kokwa ketho kinde adhi miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel machiegni daktari. Erokamano Ruth. An nyinga Dr. Ian Amwata, an daktari, medical officer. Atiyo Tadak Nairobi begi Kitengela. To ajanya kach jimo. Erokamano kuom rwaka. Erokamano ahinya ajanya kach jimo. Kawuono wadwani mondo mwago mbaka kotenore kod tuo mane kaeto nikech nitiere kaka wadwani watim awareness oganda mondo mi ong'e gima wadwa wuoye. Tiende ni thor wach bende nitiere daktari. Kawuono wawachang'o? Kawuono en chieng' maber ahinya. Wacho ni tich ariyo mokwongo mar dwe mar abich higa ka higa en ga chieng' asthma kata World Asthma Awareness Day. Koro kawuono wawuoye athung'a mar asthma tuono. Wabedo ga kod thor wach aneno ka wantiere kod thor wach e picha wa maduong' ka World Asthma Day en tich ariyo mar tarik 6 dwe mar abich 2025. Ka wawache gi dholu daktari ma wadhi wache nang'o? Koro World Asthma Day this year en ni wadwa mondo jatuo ka jatuo manigi asthma oyud yedhe migoyo makonyo yawo yo ma yweyo kata make inhaled treatments accessible for all. Mondo kik gibed gi chandruok. Mondo kik gibed gi Mondo chandruok. mi gima dhi nyime yo makare. Kamano. Mondo mi ka gin nyithindo to gidhi skul kaka dwarore. Mondo mi kiny gibed jogo monego bed ni gibedo. Kamano. Kaeto boyudo Dr. Ian Amwata e ndalo mabiro kapo nono ni wayudo yedhe go e yo makare. Wacha kod asthma. Asthma en athung'a kidieny mane? Koro asthma en athung'a ma yo ma yweyo. En achiel kuom tuoche mag yo ma yweyo. Yo ma yweyo nitie tuo mang'eny ma nya bet e yono. Lakini asthma en achiel kuom gi ma gima timre e jatuo en ni yo ma yweyo dinore, okuot, ogolo pi mang'eny, ogolo thinyo, to manyo timo yweyo bet matek kuom jatuo manigi asthma. Ka wang'iyo gi bathe kae, nitie yo ma yweyo mokwongo ni. Inyalo chunga daktari? Ma yo ma yweyo mokwongo, ma en ng'ama onge tuo mar asthma. Mar ariyo ni en yo ma yweyo ma jatuo manigi asthma. Koro king'iyo gi iye kae, moro ni oyawore moingo mae. Ma nitie kako dinore matin nikech okuot. Seche mokuot kamano king'iyo kamani kama yamo onego bed ni kadhogo obet matin, olorore, odinore. Koro kochopo kae ma koro wacho ni ma tuo mar asthma. Koro ng'ama onge gi asthma to ma ng'at manigi attack to ma ng'at manigi asthma. Kamano. Manyiso ni koro wantiere kod jatuo, mantiere kod asthma, wantiere kod ng'at mantiere kod attack, kod ng'at ma onge kod tuo moro amora. Yore gi mag yweyo opogore gi duto te kar gi ji adek. Kolach kendo yawore kama atiende ni ng'ato nyalo yweyo maber, onyalo gamo muya maber. Moro kapok wadonjo matut e chandruok kata athung'a mar asthma, seche ma ng'ato ok nyal gamo muya maber, chandruoge mage ma onyalo bedo godo, seche moyudo attack ma koro yorno dinore mobedo matin mokalo kaka wanene kobedo matin ni. Koro yamo ma wagamo ni ema dhi obo, kosechopo obo, oting'o oxygen. To oxygen ni ema dendwa tiyogo. Kidwa choro lweti, kidwa yweyo, kidwa paro gimoro, oxygen ni nyaka dhi e cells. Koro ng'at ma yo ma yweyo ni dinore kata lorore kata bet matin kaka mani, ng'iso ni seche moywag muya kamae to mokwongo oxygen ok chop moromo. Mar ariyo en ni seche motemo mondo gol muya no o retain carbon dioxide mang'eny. Ma en yamo ma wadwa mondo wuoke e del ng'ato. Koro kamano timore to ng'iso ni cells ma del ng'ato ni ok odhi yudo oxygen kaka dwarore. To ma nyadhi kamoro amora e del. Nyabet nyirogno, nyabet obo, nyabet obwongo, nyabet all the organs mantie del ng'ano ok dhi yudo oxygen kaka dwarore. Kama olorore ma koro onge yamo kata matin madonjo to mano jatuo ma nya wito ngimane. Koro mano e gima watemo mondo kik ochop kama koro olorore ma jatuo ok nya yweyo. Ilere maber mokalo daktari ne opimonwa kata ni tuo kata athung'a mar asthma obiro ka yore mag yweyo odinore kata hotogoro mag yweyo odinore. Odinore nang'o? Odinore kokuot kendo koro muya ok nyal donjo e yo makare. Mori nyalo pimonwa ni to thothne en ang'o makelo kuot mag hotogoro mag kuonde yweyo kata makelo athung'a mar asthma? Koro ka wang'iyo asthma, nyaka gik moko ariyo mondo wane kuom asthma kama. Koro mokwongo en ni en tuo mokrum. Mano mokwongo. Kata wacho ni okorum. Wacho ni chronic disease. Ma tuo ma onya bete dendi lakini oling. Onya bete dendi lakini samoro chapni.
onya bet e dendi to samoro ionge ranyisi moro amora, oling' aling'a kanyo. Samoro yudo ga jatuo kawacho ni asma na norumo, asma no ok orumo, oling' aling'a. Manyiso ni pod onya bukre ka gik moko timre, pod onya bukre. Koro en chronic disease. Mar ariyo en tuo mokwuok kuom ng'at achiel kadhi ng'at mar ariyo. Koro kaka homa ma ng'at achiel moro nya yudo ng'at mar ariyo yud, wawacho ni ok en communicable disease, en non-communicable disease. Ok onya wuok kuom ng'at achiel kadhi ng'at mar ariyo. Koro mago gik moko ariyo kuom asma ma nyaka wang'e. Gima kelo asma wuon to ok ong'ere. Gima kelo ma koro wacho ni mae madhi kelo asma no to ok ong'ere. Lakini nitie gik manya chiewe, nitie gik manya buke. Wacho ni risk factors manya biro, manya timo ng'ato koro obed gi yo ma yweyo no dinore, kendo lorore, kendo golo thinyo mang'eny, kendo golo pi mang'eny. Koro e risk factors kae, kata gik manya chiew tuo ni, wang'iyo mokwongo en alwora ma ng'ato kuma ng'ato dake. Kuma ng'ato dako. Koro alwora no kantie koyo mang'eny, kantie buru, kantie perfume kata air fresheners, kantie yier magwok, yier mag paka, kantie olwenda mang'eny. Magi te nyatimo yo ma yweyo no ochak kuot, ochak lorore. Koro alwora ma ng'ato nya trigger asma. Mar ariyo en tich ma ng'ato tiyo. Koro tich mopogore opogore, ka wang'iyo jok matiyo kuonde mantie buru mang'eny, kata jok matiyo gi iro mang'eny, samoro nitie gimoro mitede jikon, in gi hotel moro to nitie smoke mang'eny, kintie ng'at mar wicho rangi, mago te environment no, tiji mitiyo no, inya yudo ka tuo ma asma ni ochiewe. Mar adek en anyuola. Koro anyuola moko nitie yorgi ma yweyo no en sensitive. Okinyore mayot. Onya chaka kuot to kendo chako golo pigi othinyo ma wawacho no. Koro ka wang'iyo anyuola mopogore opogore, iyudo ka ng'at moro ne nitie gi asma, alafu nyathi gi moro be koro nitie gi asma. Koro anyuola be nya timo ng'ato yud asma mayot. Mar ang'wen en tuoche mag allergy. Koro nitie jok moko manigi allergy ma koyo, allergy ma buru. Seche ma allergy no osiko to kodhi osuptal mondo allergy no thiedh maber, to nya timo yo ma yweyo be koro chako kuot. To mano nya timo oyud asma. Mar abich to koro en gik moko kaka chapni mang'eny. Koro yudo ka jok moko ka timo exercise, ka gitimo exercise mang'eny, to yo ma yweyo no chako kuot. Kata wacho ni exercise induced asthma. Koro gik moko abich go ema waneno ka nya timo kata nya chiewo asma. Ng'at ma already yo ma yweyo no nitie gi shida mar hypersensitivity. Mama no gin risk factors. Tiende ni gini ng'ato nyalo bedo godo. Gima kele malong'o pod ok ong'e, pod utemo timo nonro pod ok ong'e. Ipimonwa kacha alwora kama ng'ato nitiere, ipimonwa kacha tich ma ng'ato tiyo, ipimonwa kacha samoro allergy, ng'ato nyalo bedo ni en allergic to gimoro, nyalo miyo mano. Exercises kaka ni wacho nwacha, kopogore kod mano ni wacho ni nyaka nyuola bende, kaponono ni kwaru moro daw moro ne nitiere kode tinyalo bedo kode. Korka alwora kae, korka environment, awinjo kimulo kacha gik moko kaka buru, imulo gik moko kaka koyo manyalo bedo mang'eny, gik moko kaka yie paka, yie guok kod olwenda. Mulna ka wacho olwenda ni mana matin. Koro olwenda, nitie gik ma olwenda golo seche ma kamodake no. Nitie gik moko mogolo waste products magigolo. To waste products gi osenenre ni kodonjo e yo ma yweyo, ma ng'at ma yo ma yweyo no already en hypersensitive, to onya trigger asthma, kata onya chiewo asthma no. En mano be wanene gimiluongo ni dust mite. Koro nitie le moko mabet ka kama buru ntiere. Kute matindo tindo go. Koro kama buru ntiere. Koro mago be gin gi waste product, nitie gik magigolo. To seche magigolo go, gigo nya beta e yamo kamano. To kiywayo gi, to ergo okelo yo ma yweyo chako dinore. Mulna karanyola ka athuolo kata thuolo mar ng'ato bedo kod asma nikech anyuola ni nitiere godo, thoro ga chalo nade? Ochuno ni nyaka bed ni ka ng'ama miyo nitiere kode to nyithinde kata nyikwaye nyaka bed godo, koso kochuno ga ahinya? Ok ochuno ahinya. Koro samoro yudo ka king'iyo mamau onge gi asma, king'iyo babau onge gi asma, king'iyo dau onge gi asma, king'iyo kwaru onge gi asma, lakini great grandfather gi great grandmother ne nitie gi asma. Koro ok ochuno ni ka ng'at mokwongo nigi asma to ng'at mar ariyo dhi bet gi asma. Samoro okadho a generation. Koro yudo ka ji mang'eny kabiro to wacho ni
familia wan waonge gi athung'a mar asma ni. Lakini ka wang'iyo gi chien ahinya tiyudo ni ng'at achiel kanyo kata ji ariyo ne nigi tuo ma asma no. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu, wadwa ni mondo mi wajiwi mondo mi med chiko iti nikech gigi ji puonjore. Daktari opimonwa kacha ni thothne ok inyal ng'eyo ni nitiere kode, to kidhi alwora moro kata kitiyo tich moro to nyalo chiewe kama no ling'e cha, omiyo ber kichiko iti ne dendi mondo mi fwenya ne ponono ni intiere kode. Seche matwagni dhi nyime kama inyalo chakoro ote machuok, namba wa en 236000 kaka wamedo sudo e kaka daktari bende bro duoko penjo gi mondo ka watieko to seduoko penjo mang'eny kaka nyalore. Ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni onyalo bedo kod athung'a ni, kidieny mar athung'a ni thoro bedo ang'o? Koro ranyisi ma jotuo manigi athung'a ma asma gibet ke gik moko ang'wen mane ma waneno mang'eny. Koro mokwongo en fuolo. To fuolo ni kata honda nitie seche mobire. Seche mobiro obiro seche ma gik manya chiewo asma ni kata gik manya chiewo yo mar yueyo chak kuot ntiere. Koro yudo ka samoro kichiewo kinyi mane kifuolo. To seche ma wang' chieng' oae to onge fuolo. Kendo kochoko godhiambo seche gweme ifuolo. Kata yudo ka seche midhi wiro rangi kamano itiji iwiro rangi tifuolo. To seche mitieka tieka tich ni kamano tikidhi dala to fuolo no onge. Kata yudo ka nyithindo ma chiewo kinyi ahinya ka gidhi skul, iyudo ka gifuolo ahinya. Lakini ka gin skul to gina sawa. Koro mokwongo no en fuolo mabiro gi kaka gi sechene. Mar ariyo en peke kor kata iwinjo ka kori opong' ahinya. Ofundore. Koro wacho ni chest tightness mabiro chest tightness gi chest pain. Koro nitie rem to nitie kor mofundore. Mar adek en ni yueyo bet matek kata iwinjo ka muya ng'adre ni. Wacho ni shortness of breath kata breathlessness. Koro yudo ka itemo gamo muya to muya no ok donj kaka dwarore. Itemo golo muya to muya ok wuog kaka dwarore. Mano waneno kuom jotuo mag asma. Mar ang'wen en ni seche mag yueyo to nitie sauti moro mawuok machal ka gima oliyo. So koro seche ma giyueyo kamano ka yo ma yueyo odinore ahinya to gibet gi gima iluongo ni wheezing sound kata kor mamur kata ywak ywak seche ma oyueyo kamano no. Koro magi ranyisi ma waneno kuom jotuo ma biro gi asma. Koro kaka ka waneno gi bathe kae, koro waneno yueyo bet mapiyo piyo. Seche ma yueyo bet mapiyo piyo no. Ogamo muya piyo piyo. En ni otemo mondo ogam muya mang'eny. Nikech koyueyo kaka onego yue to ok dhi donjo kaka dwarore. Ka waneno muya ng'adore ne obet ki shortness of breath. Waneno ka kor fundore obet ki tightness to wawinjo be kore kamor seche moyueyo. Otieno ema waneno ka ji yudo asma ni kata giyudo attacks mang'eny. Nikech seche go ema yudo ka koyo ng'enye, seche go ema yudo ka most of the triggers yudore. Koro ginya bet gi ranyisi go seche ma otieno. Night time asthma. Lakini nitie be jatuo mosebet gi asma, yo ma yueyo osebet ka kuot gi higni. Mato koro jatuo makoro ranyisi gi ok dhi chaka dichiel. Koro yudo ka en ndalo mang'eny obet ga ko en gi kor ma rame, en gi kor ma owinjo ko othung'ore kata ofundore, owinjo ka ofuola sa ka sa. Mano koro wacho ni osechopo kama iluongo ni chronic asthma. To seche ma mano timore ni be iyudo ka adundo be gocho matek ahinya nikech kaka ne wawacho kokiyue maber, oxygen ok donj maber. Mano chunyo mondo adundo chak go matek mondo tem oxygen matin e rembi ni mondo dhi kuonde opogore. Kamano. Aneno ka ote donjo maber mokalo, yiena mondo mi asome ote mar Naomi kowuok Kisumu. Openjo kacha ni liet mang'eny bende nyalo kelo kidienye ni bende nyalo trigger asthma nikech owinjo kacha koyo, owinjo kacha buru, owinjo environment, alwora ma ng'ato odakie. Liet bende nyalo trigger ma anga kelo achiel kata adek kuom ranyisi gi. Koro liet to ok trigger asthma. Mano kwane ka en achiel kuom gik manya chiewo asthma kuom ng'ato, lakini luore ni en kanye. Nikech samoro ka nitie liet mang'eny e alwora to mano be kero buru mang'eny. Mano be nyalo kelo asthma. Lakini kin gi lieta kende to mano kendo ok wane ka chiewo asthma no. Mano liet e alwora? Mano liet e alwora. Yienwa mondo mi wakaw yueyo bang' thuolo machuok waduogo. Seche mwaduogo to wabo chako kod ote ni. Namba mar SMS en 236000. En penj laktar
laktar wadwani mondo wangi mathoth kotenore kod chandruok mar athung'a mar asma ni omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wawinjore ni wakaw SMS matin to wadok ir daktari mondo mi oduok penjo mang'eny kaka nyalore mondo mi wayud kaka wanyalo yudo konyruok. Daktari antiere kod penjo moro ka owacho ni en japuonj Ken Ogutu mar Papo Nditi. Owacho kacha ni nyaka nobed nyathi matin, osebedo kod kor ma samoro thung kendo en on and off. Tende ni obiro to lala. Osetiyo kod Sebatanol, ntiere yath aina no. To seche moko bende inhaler. Openjo kacha ni onyalo lal kuom higni mathoth to duogo koduogo to nyaka duonde bende lal. Oseyudo thieth ndi to koruma. Bende nyalo ng'ado ne rieko. No nyalo bedo asma, onyalo bedo ang'o tango monyalo timo nikech en gima osebudho godo kuom higni buora. Erokamano Ken. Koro kako olero kamano no, kaka ne owacho, asma en tuo ma ok rum. Koro kako olero no, nyabet ni en gi asma. Nyako bi hospital mondo wang'i maber, lakini nyabet ni en gi asma. Koluwore gi ranyisi mowacho, kako wacho no thung kamano no, to biro kolal. Kaka ne owacho, asma ka entie alwora ma nitie gik manya chiewe, to odhi bukore. Onya ling'a kata gigni to kendo ochaka chieng' moro. To kaka wadhi lero gi mbele, wadhi lero thieth mar asma gi gik ma wanya timo mondo kik ochiewre sa ka sa. Moko di nyabeta ki idak maber maonge seche ma inyaki chopo hospital kata nyaki tim gik mopogore mondo iyue maber. Lakini kako lero no nyabet ni en gi asma. Onyalo bedo en. Ayudo ote machielo kaito kapok adonje otego ni pimonwa ranyisi mathoth ne en ahonda mabiro kod sechege, kor mathung kachiel kod kor mafundore, ni pimonwa kacha kor ma samoro nyalo mor kata inyalo winjo duol moro kata sauti moro mawuok e kor ng'ato. Seche ma ng'ato winjo ranyisi gi, obiro e hospital, Dr. Ian, andu neno ranyisi gi achiel 2 3. Thoth ni diagnosis utimo nang'o? Koro mondo wawach ni ng'ato nigi asma, wang'iye gi ranyisi mobiro go. Koro nyaka wang'i ni ang'o mogole dala mokele hospital. Koro othung, wach ni ofuolo kata en ga honda, en gi winjo ka yweyo bet matek, kata en gi wheezing man ne wawacho no. Mano nyabet ni en asma, lakini ok watiek kanyo ni en asma. Koro nitie gik ma nyaka watim.
Koro nyithindo to nitie kuom nyithindo to nitie kuom jomadongo. Koro kuom nyithindo wakete nyadiriyo. Koro nitie nyithindo ma pok ochopo higni 2. Koro chakre nyuol nyaka higni 2. Pod ginya bet gi ranyisi gite. Lakini ka gibiro osuptal seche mang'eny gionge asma. Gin gi tuoche moko mag yo ma yweyo. Kaka nawacho asma en achiel kuom yo ma tuoche mag yo ma yweyo. Koro nyithindo ma pok ochopo higni 2 gibet ka gi tuoche moko mopogore ma ndalo moro wabro wuoye. Kochopo higni 2 nyaka higni 5 gin ka gibiro to gin gi ranyisi gi te to wamiyo gi yedhe makonyo mondo yaw yo ma yweyo to mano wanya wacho ni gin gi asma. Mana ka wamiyo gi yedhe makonyo yo ma yweyo oyawre to gibet maber. Mano ka wach ni asma. Lakini mondo wawach ni koro ng'ato nigi asma makoro wa confirm makoro mae en to mano chakre higni 5 kadhi mbele. Mano kuom nyithindo mochopo higni 5 nyaka jomadongo. Koro nitie test ma watimo miluongo ni spirometry. Koro spirometry en test ma wapimo muya ma ng'ato ywayo to wapimo muya ma ng'ato golo. To wapimo ni girom nade. Ka waneno ka muya ma ng'ato golo obet matin ahinya moingo muya ma giywayo to ng'iso ni yo ma yweyo be odinore kata kuot kata onge kaka yamo kaka muya kadho kanyo. To ka wasepimo mano to koro wacho ni ng'ani nigi asma. Koro kamane kaka wanya wacho ni koro jatuo ni nigi asma. Lakini ng'enyne en wang'iyo ranyisi ma jatuo biro go, ranyisi 4 ma owego, alafu watimo test ma spirometry no kichopo higni 5 kadhi mbele. Manyiso ni thothne obiro kod ranyisi ma bende odwa chalo kod tuoche mamoko miyo kuom nyithindo mantiere bo higni 2 ok unyalo wacho ni en asma to tok higni 5 kadhi mbele tinyalo wach ni mano en. Kamano. Antiere kod penjo machielo ka owacho kata ni en Alex kowuok Kisumu. Be openjo wach koyo doher mondo mi ilerne mathoth kotede kod koyo ni kaka nyalo trigger kata kaka nyalo chiewo asma. Koro gima wang'iyo kwanza ng'at ma nya yudo asma en ni yo ne ma yweyo kinyore mayot. En hypersensitive. Mano ng'iso ni gimoro nya kinyo to chaka kuot. Koro seche ma koyo ng'eny, seche ma koyo ng'eny e ng'ato ka entie yier moko mantie kanyo ma konyo mondo kute mopogore mag virus sana kik donj gi iye. Kik ng'ato oywag gi iye. Lakini seche ma koyo ng'eny to yier go be ok ti maber. Othinyo mantie iye kanyo no be ok ti maber. Mano ng'iso ni muya ma ng'ato ywayo mantie gi koyo ni en gi kute mang'eny to nya donjo. To kaka ne wacho yo ma yweyo cha ka gimoro omake amaka to chako kuot. To seche ma koro ng'ato nitie koyo kamano mano e gima timre. Koro wayudo ka kute go chopo mayot to ka gichopo mayot kamano to yo ma yweyo no chako kuot. Ochako kuot to chako dinore. To mano nya timo koro obet gi pek ma yweyo. Antiere kod penjo machielo wuok kuom Karo. Karo wacho na kata ni kochiewo ma owinjo koyo to gir ma ume odunyo to duonde bende ile nyaka wenge ne dobed asma koso mano to en allergy. Mano kaka wacho no to mano nyalo bet allergy. Nikech ka wang'iyo kaka duonde ile ojir mang'eny mano seche mang'eny to en allergy. Lakini ka na wawacho allergy en achiel kuom gik manya chiewo asma. Koro kin gi allergy to kidhi osuptal mondo wa control allergy no to kotimre mang'eny nyadi ng'eny to yo ma yweyo nyalo bet gi shida mar asma. Ayudo tema machielo kowuok kuom Grace ka intiere gwenge mag Migori openjo ni to bende bedo gi stress nyalo stress na ne poko penjo stress nyalo trigger asma. Koro stress inya bet gi gimiluongo ni stress induced asthma kata stress induced hypersensitivity. Onyalo kelo en mana ni ok wanya pimo ni stress marom nade manya timo mondo ng'ato bed gi asma. Seche mang'eny ma ng'ato biro gi attack obiro e osuptal ken gi asma, stress en achiel kuom gik moko ma waparo lakini ok wamiye priority ahinya nikech mondo wawach ni mae stress emano kelo bet ga matek ahinya nikech ji opogore gin gi stress mopogore to kaka ji tiyo gi stress go be opogore. Koro yes onya kelo tuo ma asma no lakini ok seche mang'eny. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo athung'a mar asma wantiere kod Dr. Ian Amwata e studio ka pod wajiwi ajiwa mondo mi penj nikech penjo eng'eyo. Seche ma magi timore jatuo osebiro mitimo diagnosis miyudo ni entiere kod asma. Kapok wadonje weche mag thieth moro nyalo mulonwa pek ma chandruogni kata tuo ni thoro kelo ne jatuo kaachiel kod anyuola. Koro e Kenya kae wacho ni ji 4 million nigi tuo ma asma. Karibu ji 4 million.
E ji milion 4 gi, ji milion 2 kende ema yudo thieth. Ji milion 2 modongi ok giyud thieth. To mano e kama wacho ni kata ka wang'iyo theme ma this year, thor wach ma higani en ni wadwa mondo jatuo ka jatuo manigi asma nya yudo yedhe ma konyo yawo yo ma yweyo. Ji milion 2 gi pod watemo mondo gichop osuptal, watemo mondo wachop kuonde ma gintiere mondo giyud yedhe gi mondo yweyo bed mayot, dhi gi ngimagi kaka dwarore. Ka wang'iyo wacho ni 10% nya bet gi asma. Kenya ka wan karibu ji milion 60 sani, koro mano nyiso ni ji milion 6 nya bet gi asma. To kaka ne wacho ni samoro ling'a ling'a, en mani ka gik moko olokore to onya nenre koro. Asma sani waneno kuom nyithindo moingo jok madongo. Nikech nyithindo kuonde ma gintiere wawach ni mokwongo gidhi skul okinyi ahinya, manyiso ni gibedo exposed e koyo mang'eny. Mar ariyo e skunde yudo ka ji nitie gi allergies mang'eny, yudo ka nitie infections mag virus manya trigger asthma. Mar adek en ni alwora be ochako lokore, ok en kaka dawa ne ntiere. Sani nitie buru mang'eny, nitie iro mang'eny, nitie mtokni mang'eny, to magi te nitie kaka giloko alwora kaka ntiere. Koro anene mang'eny e nyithindo mang'eny chopo osuptal ka yweyo bet matek, yo ma yweyo lorore. Kendo chak wanene e kuonde ma towns moingo kor gwenge. Nikech gi town koni kuni ema nitie iro mang'eny, nitie mtokni mang'eny, nitie gik manya chiewo asma no. Lakini gima watemo matek ahinya ni ji milion 2 mapok oyudo thieth gi kata mok yud thieth gi mondo giyud thieth. Ibiro nyisowa kaka utemo mondo mi jogi oyud thieth nikech ber ka watemo nyisogi kata watemo konyo oganda kaka ginyalo yudo weche mag thieth. Aneno ka utedonjona ka ni Ruth kora chuore malit kuom seche moko to chako lal. Osechanda kuom higni 5. Penjna laktar kama ni mano nyalo bedo asma mano meri ka entiere gwenge mag Kisumu. Koro mano nya bet gik mang'eny, achiel kuom gi en asma. Lakini gimonego tim ni onego chop osuptal mokwongo mondo wang'e ni nikech kor maremo nya bet gik mang'eny, kata machuore no nya bet gik moko mopogore. E kor kae ok en mana obo kende, nitie yo ma yweyo, nitie obo, nitie adundo, to magi te pod nya biro gi rem machuopo no. Koro ka ber to onego chop osuptal mondo watim nonro wane ni rem mowinjo ni to akanye. Bende asma nyalo nego ng'ato kapok wadonje weche mag thieth kod kaka inyalo geng'e. Koro asma kobiro kochiewo mawacho ni ng'ato nigi attack, to ng'ato nya wito ngimane. Nikech ka in kuma ok inya yudo yath ma konyo yawo yo ma yweyo no mapiyo piyo, to inya wito ngimani. Nikech seche ma yono lorre kamano kata dinre kamano kata okuot, to nyiso ni oxygen ok donj. To oxygen ni ema timo gimoro amora e del ng'ato. Koro nyiso ni seche ma ng'ato bet gi attack, mano ng'at monego bed ni chope osuptal sano ka sano. Kata ka en gi yedhe ge to onego bed nogo yedhe ka to chopo osuptal, ok nogo yedhe to dong dala. Nikech seche ma kuot no onya bet ni oyawe matin lakini pod odhi mbele. Koro mano jatuo ma nyaka chope osuptal. Kiwinjo ka in ga gi asma, tiwinjo ka kori thung', iwinjo ka yweyo bet mapek, iwinjo ka rem medre, iwinjo ka ifuolo mang'eny, titemo itiyo gi yedhe gi ichope osuptal. Nikech mano inya wito ngimani mayot ahinya seche ma yo lorre. Gimitemo nyisowa ka ni ndalo duto te nyaka itemi bed kod yath, nikech kionge kod yath to ngimani nitiere kama ok ber ahinya. Dwoko wa ji milion 2 ma ok nyal yudo yath. Ere kaka ginyalo yudo yath mar athung'a mar asma? En penj laktar kokalo Ramogi TV kapok wadhi e yweyo, yena mondo mi akawi e penj achiel kende. Evans nyakwara nyar Onyimbo wacho kacha ni nyare nitiere kod sida mar yweyo kochopo kinde ma koyo ng'eny kata gotieno. Otere siptal to daktari no recommend ne surgery. To en shida mane onyuole godo, mano en Engineer Evans +254. Okay. Koro mano koro kaka ne wawacho nitie tuoche mang'eny mag yo ma yweyo. Koro moko kaka gimoro kaka cystic fibrosis, tie bronchial ging'eny. Koro kochopo kama koro daktari wacho ni nyaka tim bero, to nyiso ni ok en asma. Nikech asma ok wathiedh ka wabaro ng'ato, ok watim ne ng'ato surgery. Koro mano nyiso ni en tuo moro mopogore. Gima dadwar ni konya dok ir daktari no mondo olere maber ni ang'o man ne wayudo to ang'o ma wadwa thiedho, to bero ni en ang'o ma wadhi timo e iye kanyo mondo
ong'e kaka okonyo nyathi. Ma kendo parono ni kaka jatuo kata ka jagono mantiere kod jatuo intiere kod thuolo kod ratiro mar penjo kapo nono nitiere gimoro ma ok donjni maber. Mulna kanyo matin Dr. Ian. Seche midhi osuptal, samoro amora midhi osuptal to gik ming'iso daktari gi ok gin mag daktari, ok nobed ni daktari betgo. Koro seche mose otimo nonro ne to osepimo gik mopimo to oneno ni mae tuo, to king'e tuo no to ber. Kin gi penjo moro amora to penj. Kikia tuo no penje ni ang'o matimre kae mondo oler ni maber. Nikech ka bet gi information ni te to ok akonyi kata kana mi yedhe to koro iwinjo maber. Kok ing'eyo gima wathiedho bet matek ahinya nikech samoro tuo no nya timre kendo to mano dhi chuno ni kendo ichako thieth manyien. Koro ber ki ipenjo daktari ni ang'o ma wathiedho, ang'o miyudo, ang'o penja kata ka chal ni penjo no ok dhi maber penja nikech in gi right to information. Penja kikiwacha ni kaka daktari wacho no en to ki understand to kiwinj kata matin penji nikech delen mari in mantiere kod jatuo ber ka ibedo kod paro maler kotenore kod gik madhi nyime e kit ngimani kata e kit ngima jatuo ni. Yeno wakaw yoyo matin wayude weche manyien e yo machuok ka waduogo to wadhi online mondo mi penji laktar. Seche moya online bende pod wadhi nyime kod SMS ma en 23600 to kopogore kod mano thieth thoro chalo nade. Ponono ni achiel kuom ji 2 million maonge kod thieth en ang'o monego bed ni timo mondo mi yud thieth mayot nikech 2 million en kwan mamalo mokalo to kwadwa ni kata ng'ata achiel wito ngimane nikech ngima en mwandu kik isud kata matin. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Mungitwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadhi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic demiolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Chakrego kinyi, parino wacho ni enoromo kode e skul. To chakre seche gweno sebedo kochande. Anadwa miyo ng'ani chut mager. Machunge kitandano bro bedo matek kuome. Nyathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda Marrakesh. Mae gi Marrakesh dwaro, to en nohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Dogine mani medo dul thumo oko kucha. Sani kori dwa iye. Ine midwa gi dul mamalo moingo ng'ata kae. Wakel kwe e liendni to kik wawach thore e liendni nikech gimotimre ni e lwet piny owacho jomok ging'iyo jomotimo gigi koro wan kik wadonje mang'eny. Komiti matayo ik jaod bura mosenindo Ng'ondo Were ochana lam ne ringre kiny ka jodongo ma Nairobi kod gavana ma Homa Bay okwayo kwe e ik matimore tich abich jumani. Aput machuogo IEBC ochwalo ne jatend piny Kenya nyinge ji magiwalo ne bedo jakom kod commissioners mag duolno. Winjruok koro bedo mar neno ni lakteche duto e bwo chenro mar Universal Health Coverage ondiki gi sirikal mag counties.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar athung'a mar asma wayudo kacha ni ji 2 milion onge kod thieth makare kata gionge kod inhalers. Ere gima inyalo tim mondo mi giyudi. To kapok wadonje mano thieth thoro chalo nade? En inhaler kende koso? Seche ma daktari penjo mano bende wayaw line namba wantiere screen mari inyalo go simu mondo mi ipenj laktar. Koro thieth mar asma luwore ni jatuo biro nade nikech wacho ni nitie jotuo mabiro ka gin gi asthmatic attack to nitie jotuo mag asma mabiro abire clinic mondo ong'i kaka gidhi mbele. Koro ng'at mobiro e emergency, ng'at mobiro gi attack, mano jatuo ma mokwongo wadhi pimo wane kaka oxygen ne chal nikech ka oxygen tin to nyaka wachak medo ne oxygen kata kapok wachako paro yedhe mag asma wuon. Mar ariyo nitie yedhe mag chuoyo. Koro yedhe mag chuoyo gi konyo mondo yo ochak yawore mapiyo kuom jatuo manigi asma no. Koro anyalo kawo simbo Otieno daktari kiyena. Otieno, halo, penj laktar. Yes, koro antiere gi nyathi ma ja 9 years. Hello. Wawinji dhi nyime? Koro samo nindo ga gotieno to oyueyo matek so sweat. Koro kang'e ni ma nyalo minang'o? To bise tere siptal? Nasetere to nonyisa mana ni en gi some sign of allergy. Koro ne gimiya tembe moko to osebedo komuonyo to okane pogruok. Erokamano ahinya daktari. Erokamano Otieno. Koro gima timre kuom nyathino daber ka ng'eni en ike en adi lakini nyathi ma higni 9 daktari. Higni 9. Koro nyathi ma Otieno tung, nyathi ma Otieno twaro mang'eny seche mang'eny luya chame mokwongo nyabet allergy. Mar ariyo nyabet kuot magi miluongo ni adenoids mabet ga yo mayueyo be. Koro ka gikuot ahinya to samoro yo kaka yamo kadho kanyo be bet matek momiyo yudo ka otwaro otieno kata othung' otieno. Lakini mano be jatuo ma onego bed ni dok e osuptal kanomiye yedhe to kotiyo maber to pod odok adok osuptal mondo laktar one kaka konyo. Wacho ga pile pile ni ok ijogi idok adoka nyaka chieng' moro yud konyruok. Kapo ni neno kok yud konyruok kanyo bende ti dhi e osiptal machielo mondo imany second opinion. Halo, penj laktar. Yes, apenjo laktar, ban Tobias Nyambo from Homabay. Machiegni? Apenjo laktar ni an gi asma. To natiyo ga aminophylline. Apenjo laktar ni to ga aminophylline nikech kasura aminophylline to ka kuongo kora no. To be pod en form koso onge form. Mar ariyo. The remaining food, chiemo modong ka nyithindo nyithinda ochamo chiemo modong be nyalo kelo cham tuo mar asma. Erokamano mana to bese jamnyamboka. Erokamano ahinya. Penjo mar ariyo to kawinjo maler ahinya. Ok ang'eyo kiwinjo mokwongo maler. Lakini kaka ne owacho thieth ma asma luwore gi kaka jatuo obiro. Koro nitie jotuo mobiro gi emergency to nitie jotuo ma kaka jawinjowa mawacho ni en gi asma no. Koro gintie gi yedhe mopogore gi jok mobiro gi emergency. Koro kaka ne owacho ni ng'at mobiro ka en gi attack wapimo oxygen waneno ni chal nade wamede oxygen ka oxygen ne tin alafu nitie yedhe ma wachuoyo makonyo mondo yo ma yweyo oyawore. Mopogore gi yedhe mag chuoyo go nitie yedhe ma waketo negi kie umgi kata gie dhoggi gima waluongo ni nebulization. Mago be konyo mondo yo ma yweyo oyawore. Mopogore gi mago koro gin gi yedhe mag muonyo. Ka wasetieko gi mago makoro be dhi konyo mondo yo omed yawore. Lakini kuom ng'at ma osebet gi asma mong'e ni en gi asma mabiro clinic to gin koro gintie yedhe ma wamiyogi magitiyogo ka gin dala kata wacho ni maintenance therapy. Koro yedhe gi gin achiel kuom gin yeth migoyo ma bete del ng'ato kuom kinde mathoth kata wacho ni long acting medication kata long acting inhaler. Wamake kar long acting inhaler ka mondo mi akawie simba Evans. Evans, halo, penj laktar. Halo. Doctor. Hello. Machiegni. Erokamano ma Evans. Machiegni Evans. Apenjo niya. Nyara jegne bich sani to nonyuole gi shida ma yweyo. To koyweyo to ineno kotiyo gi teko mang'eny moywayo muya kochunore.
mwaso kinde ma koyo ng'eny kata mana ndalo ma koth chwe ma ng'ich ng'eny cha. So natere kuom daktari, natere hospital mo recommend surgery, lakini shida nochake ka en gi 3 months, so ani en 5 years. Shida no pok orumo, but koro shida no dhi ka gima rumo. Sani koro shida no dhi ka kama rumo. Koro akia ni nyabedo shida mane, nikech sani watiyo gi yath miluongo ni salbutamol. Salbutamol no kimiye bomadho to shida no ok ng'eny. Kata ka koyo nitie tineno ka en sawa. Oko madho salbutamol tineno ka koro shida ng'eny. Otemo chuno yueyo gotieno ma ok onya nindo. Chalo ng'ama nigi athung'a. Mane penjo man go gi daktari. Erokamano ahinya daktari machiegni kendo. Erokamano Evans kuom penjo no. Koro yath mar salbutamol en achiel kuom yedhe makonyo mondo yo ma yweyo oyawre. Koro nyathi ma higni 5 kaka ne owacho ka wamiye yedhe go to waneno ka yo ma yweyo yawre kata pek ma yweyo dok piny, to mano nyiso ni onya bet gi asthma. Lakini ka wang'iyo gi chien, ka wang'iyo ni shida ni nochako ka nyathi pod tin konyuole anyuola, nyabet ni ok en mana asthma kende, nyabet ni nitie gik moko bende ma none ndalogo. Ka ne nitie yeng'o moro ma nonego bed ni bet, nyabet ni ne en gi kuot mag adenoids kata kuot mag tonsils, man ne timo yweyo be bet mapek. Mago seche ma nyathi dongo to be gichako ga rumo. To mano be nyatimo mondo kaka onene sani. Lakini gima dawach ni yath ma salbutamol no nyathino pod onego bed ni tiyogo, lakini ber kodhi e klinik mar asthma mondo wane kaka yedhe motiyogo dala dhi nade mondo kik obed gi pek ma yweyo. Pod aboduogo ka wiya pok owil kod yore mag thieth, to yena mondo mi akaw simu. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Machiegni. Ma jabano diwuor. Machiegni odiwuor. Kawuok Homabay. Duok duond TV ni chien kiyie mondo wawinji. Asewuok go TV. Erokamano. Koro. Asebedo gi tuo mar asthma nyaka ne nyuola. To an gi nyithindo 2, wuoda maduong'. Be abedo gi buok ka dipo ni aende tuo nyalo maki, nikech anamega gi signs and symptoms moko kuome. Niwe mani ende gi chande, like osibis mang'eny. To tung bet mang'eny saidi. Kora ma to gitiyo minya kwanya ka pogira ka keto maro chalo mar blood. Kendo ka parents maga. Gite baba na ne asthma, omera maduong' gi asthma, giten tuwa. Kora ni family wa ji ang'ete mane asthma family. Kora bala to gitiyo at this age manya ko ga tiya. Dinya konye ka pogiri odo kubeka beta mondo gi mata ko matani. Erokamano odiwuor kuom penjo no. Koro ka wang'iyo kaka mano na wacho ni nitie gik manya chiewo asthma, to achiel kuom gi en anyuola. Ka nitie asthma e anyuola to wanyaneno ka oluwore e nyithindo. Koro kaka wacho no, nyathi kaka ne wacho ni gimoro ma be nya chiewo asthma en ka allergy bet mang'eny. Koro ka waneno nyathi jira ahinya, ka waneno nyathi nitie gi homa sakasa, ka waneno ka nyathi samoro kore bet mapek kata mothung'ore, to mano ka medore to nyatimo mondo asthma man no lingcha kata ka nitie anyuola no to chako nenre. Koro gima ber en ni seche ma pok obet asthma kata seche ma pok obet gi ranyisi mag asthma mane wawacho 4 ka, to nego bed nochopo e osiptal mondo wa control allergy no kata wa control infections mondo kik gimedre makoro dhi timo wachiew asthma manya bet ni ane anyuola. Antiere kod Dennis e simu. Dennis, halo, penj laktar. Oimore nya Dennis machiegni. An Dennis kane Nairobi Molen. Kita moro nitie kolas ma lakini jamadho kong'o to madho ndawa. Mano be nyalo medo affect sana kurpe. Hapa ni mano penjo maber mokalo Dennis, daktari dhi duoki sani. En asthmatic, omadho kong'o, omadho ndawa, nyalo rocho ngimane koso. Koro mokwongo en ni iro en achiel kuom gik ma wayudo e alwora manya trigger kata nya chiewo asthma. Koro ng'at ma tiyo gi ndawa
ka en gi asthma already to onya bet gi attacks mang'eny kata asthma ne nya dongo makoro bet gima ne wawacho ni chronic asthma no makoro sakasa en gi ranyisi mag asthma ko koro ok onego bed notiyo gi ndawa ok onego bed nobet kuma iro ntiere nikech magi dhi chiewo asthma neno kata dhi timo obet gi ranyisi mag asthma sakasa korka kong'o to koneno ka kelo shida kuom ka asthma lakini wang'e ni kong'o ni pod nitie gik modhi timo e dend ng'ani maka ariyo kamano no to gimane nyabet nigi shida kaito bende kaponono ni omadhe ot kaponono madhe oke koyo bende koyo cha nyalo trigger antiere kod Samuel in line. Samuel, hello, penje laktar. Yes, an gi penjo moro machiegni ji ka chiego kini tager kabisa del time kan ma sata bedo wakati yogi cetrizine gi selectamine bato kane pogruok moro amora koro kene nyalo tiyo gi yath mane koro mokwongo kako wacho no to mano nya bet ni allergy nikech seche mochiewo kamano ne owinjo ko en gi ranyisi akinyi kamano lakini kaka wacho ni kama medre kitiyo gi yath to waneno ka pod medre ameda to ma nya teli koro ichop kama ibet gi asthma to be kitiyo gi yath no to koti to nego bed ni chope hospital nikech yedhe nitie mopogore mag allergy be maka cetrizine motiyo no okotigo to nitie moko ma wanya loko mondo otigo thuolo maya wang'a daktari kata kamano antiere kod penjo wabodogo kar weche mag thietha kwa wadhi ka watieko nikech sabendo sema wang'wa ayudo penjo moro kama wacho kacha ni nyisiwa daktari mondo omiwa pogruok e kind allergy kachiel kod asthma nikech allergy nyalo mar gimoro amora nyalo trigger tomato pimno mano mana matin kapok watieko weche mag thieth koro ka waketo gi line kamae to wachako gi allergy ko achiel kuom gik manya chiewo asthma koro nitie allergy kae koro allergy seche ma in gi allergy wach ni in gi allergy ma buru to seche ma in e buru no tidhi chako fuolo kati jir kata pi wang'i wuok mano e gima wadhi neno lakini ng'enyne ok ichop kama koro yweyo bet matek koro kamano bet ndalo mang'eny ka allergy obet ndalo mang'eny kata ka gik ma e alwora no makelo allergy no obet mang'eny ahinya to chopo kama koro yo ma yweyo kata iwinjo pek ma yweyo koro kochopo kama koro iwinjo pek ma yweyo iwinjo rem e kori iwinjo ka seche miyweyo tiwinjo ka muya ng'adre mano koro wacho ni in gi asthmatic attack lakini ka wang'iyo gi e line kamae to odhi chako gi allergy ka achiel kuom gik manya chiewo asthma no lakini kodhi ahinya makoro chopo kama koro okiywe maber muya ng'adre ni to most likely wadhi asthmatic attack watieko weche mag thieth daktari koro nawacho ni jok ma nigi asthma ma tiyo gi magibiro clinic gin tie yedhe ma wamiyogi magidhi go dala ma achiel kuom gi migoyo to ma bete e dendgi sa mang'eny koro long acting inhalers konyo mondo yo ma yweyo oyawre mar ariyo nitie yedhe moko ma gimuonyo makonyo be yo ma yweyo makna kanya kaka simp Caroline kaito waduog kanyo hello Caroline penj laktar hello mami Caroline machiegni an gi tuo mar asthma so samoro otunga matek ma ket na nyaka oxygen so kose ket na oxygen kata pod antiere hospital so ote moduogo na matin mondo ma ket na mobilizer mano koro kende nang'o koro seche ma erokamano Caroline koro seche ma ng'ato bet gi asthma to biro hospital kata asthmatic attack mano nyiso ni yo ma yweyo lorore dichiel chuno ni nyaka gichopo hospital wadhi pimo oxygen wachak gi oxygen lakini kuom yedhe ma wamiyo gi ok wadwaga ni wami yath tidhi dala sano kaka nawacho ni kuot ma yo no pod nya endelea kata ka wami yadhno en ni onego bed ni wang'iyi waneno kaka wanya medo yath nikech yedhe ng'eny wanya mi yath migoyo e dhok kata gi umno alafu wamedi kendo inya time nyading'wen seche ma in e hospital kanyo ko kadho nyading'wen to pod waneno ka lorre nitie yedhe moko ma wamedo gi malo gima timre en ni yo ma yweyo no osebet ka dinre aming'a ndalo mang'eny makoro kata ka wamiyo yath gi ok girespond kaka dwarore ema uyudo ka samoro seche mosemiye yath no pod owinjo pek ma yweyo lakini onego bed nobet hospital nyaka watiek
ma waneni oxygen obet maber, oyueyo maber, onge rem moro amora. Wadok e weche mag thieth okang'eyo kaka idhi kete e nus dakika kaeto bende daher mondo mi ipimnwa kaka ji 2 milion mane ok nyal yudo yath ka nyalo yudo yath e yo mayot kendo e yo mapiyo piyo nikech ngima en mwandu. Koro gima watemo en ni kila ng'ato manigi asma ok kwanza ng'e ni ranyisi mag asma gin mage, to seche ma ginedo ranyisigo gichopo e osuptal. To ok mana ng'ato manigi asma, kin gi nyawadu moro, osiepni moro, anyuola moro manigi osebet ka wacho ni en gi ranyisi ma wawachogi, to mano jatuo monego chop e osuptal mondo waneni to en gi asma. To seche ma en gi asma ni watemo mondo giyud thieth makare. Nikech kaka ne wawacho ni ka medre to dhi bet kama koro en gi chronic asthma. Mano asma ma koro osika ranyisi nitie sate. Koro gima watemo matek ahinya en ni kaka odiochieng' ma kawuono mondo ji ma winjowa, kila ng'ato mowinjo kaka wawuoyo kamae, mondo ng'is jabathe ong'is ng'at mantie kod ni nitie tuo miluongo ni asma, to en tuo ma yo ma yweyo to ng'ato nya wito ngimane kaluwore gi tuono. Sana emomaya wang'a to dahero mondo minyiswa kaka ji 2 milion ka nyalo yudo yath ka iseneno ranyisi ka to kineno ranyisigo te mondo mi ine laktar, nikech kineno laktar tibiro yudo yath kendo ibiro yudo puonj kaka dwarore apani mano bende nyalo konyo. Dr. Ian, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye kod namba ni mar simu? Inyalo yuda Equity Afya ma Kitengela e namba simu 07 65 000 041. Erokamano nya daktari, aduoko erokamano makende. Ne in jahera mar chenro ni bende kineno ranyisi moko kik ikawe yoro yiem to tem matek ine laktar. Aduoko ni erokamano makende kuom bedo kode chenro ni. Oriti masani, an iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu.